Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga okoni gibiro chako chenro mar tego duond bura mar ODM kagi korene chungo ng'ato e yiero mag 2027. Wanga loso Nairobi kine nyasi mar yudo sir ka bende owacho ni tend mine e duond bura mar ODM ne gitemo jiwo kama ne giyango ni ODM sechiwo thuolo ne mine kendo kata sani gibiro miyo jakom ODM kinde kod sir makare matawo duond burano. Gitelo ne kaluwore kod telo makare mar ogai mar ODM gin kod yie ni ODM biro kawo telo e yiero mabiro. Hapa ndipo where I started wote ukiwa mbele na hao wengine wote. Kwa hivyo hii maisha siasa tunasema siasa ni interest. Haina mapenzi, haina kupendana, haina unipende, lakini saa ya interest nitakufa na wewe. Saa ya interest. She's only as strong as she can be by the support that we give her. If we pull her down and fight her, we are weakening her. And when we weaken her, we are weakening the party because she's the chairperson of the party. Wadwa ni wateg chama, kendo warid chama, kendo odwa en ODM. Mane chama wa, mwadwa ni wabede kendo waridi kendo wategi. Mondo kochopo higa mar 2027 to wakaw power. Nikech mae e gima party political party